Machiegni kendo, nam en siro maduong' mar uchumi kod ngima jodak mathoth. Ngima mar jomodak e alwora mar Nam Lolwe luorore e namno. Kata kamano, nam koro keto ngima jodak e andaki kaluwore koda monj ma kinde ka kinde mag rawo kod masiche mathoro timore ei pi. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa sigana mar oganda mageno gi duono kaluwore koda sandruok ma gikaloe e kinde ma gin e yor yuto ei nam. Dho wath Mabau, achiel kuom dho wedhe ma okiewo kod Asat kaachiel kod Othany e kar chung' od bura ma Seme. Alwora ma ka en yamo makudho mayom. Yore ohala dhi nyime kendo jolupo odich gi yoregi mag lupo. Ka isudo machiegni to ineno nyithindo ma lenda wang'gi nyiso mor kendo mit mar tugo kod pi morogi ahinya. Manyalo bedo ni ok ing'eyo en ni pigni makelo mor ne nyithindo kod jodak miyo jolupo tich kendo bero weche ohala oting'o masira kindaki. Nyang', nying ma olo koyo e chuny jodak ma alwora mar Nam Lolwe. Rose Odhiambo nolalo wuode ma ja klas 11 e pi kendo oleronwa kaka ne otimore. Aluwa sat, aluwa sat, adhi nyaka dala, ne en chieng' Jumapil. Koro ariyora gi rech ni mondo amo, adwa dhi lemo. Wan gi lemo mar oriwa. Jaduong' kona ni ah, an to watel e lemo. Takoni ah, ito tel, an awe ka nyithindo gi osea e sande mondo ong'ina rech ni mondo awuog adhi e lemo. To amo rech ase aluwo basa to koro asechopo amo rech nani amo rech nani tapo ka mama moro obiro ni min Ajwang' chi yuora. Obiro koringo. To obiro ka mirima omake. Obiro ka pi wang'e pi wang'e nde, dhoge ndekni. Tapenj eh Maurice nyakwara, iwe dhok ochamo cham. Ne kaka min Ajwang' biro ka ka dhoge ndekni to Ajwang' bende nie dier ng'e. Akweri pile ni gur galoch ne dhiang'. To koni madhe dong' nagur. To ne kaka koro min Ajwang' biro. To ka min Ajwang' biro to kona ni min Dori, isea nam? Nasea nam. Imo rech? Ni ayudo rech moko matin ka gomena. Ni ee. Ni to kara ang'o otimore nam? Rose lero ni gik moko duto ne ni kare kendo kata mana muoch ma jakayo miyo e kinde ma gimoro otimo nyathine ok ne okaye. Ok iwinjo ni gimoro otimore? Akono ok awinjo. To miwacho ni awilo odong' e pi ni. Ah! To ma koro ka a namni. Okona kare chi wuora kik iwer, we mondi. Ang'e ni to kidhi ywak idhi jagori gi wer we mondi. Sama we mondi matin ni i, to ji biro dala. Koro joma ringo ringo, ji biro. To kona ni chiwora, donge ineno ka ji ringo biro. Awilo dong' e pi. Takone ni, ah, Maurice, ang'iso nyakwara ma aweno guro dhok maracha. Ringo e kanisa kacha, dhi ng'is fadhe, nawilo dong' e pi. To kapok obiro kare simo nitiere nyara bende otedo wawaria ka ni agi. Agi kar osegone simo. Jaduong' biro. To an bende ka koro awuok mondo mi gine to koro mine ber koro ka wabiro asat. Kwachopo asat wayudo nodong' e pi adier. Mirima mar wito wuode omone kata mana leronwa sigana ni maler. Nikech adier puonjo nyathi kosechopo e form 3 ma koro odhi timo form 4 koro kodong' e pi iaye gi badi. Iaye gi badi maonge gimimako kata achiel. Iaye gi badi gi lo lilo. Bang' koso yudo ringre Willingston, ne ochunogi mondo gimany kony kowuok kuom jolupo mawuok ei Rarieda. Koro many kaka inyalo tim, no ji odonjo gi yiedhi ei pi kanyo, gi gogni. Nomany, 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 nokoyudo nikech niparo ni ogine nikech nolwar machiegni. Koro ne ji paro ni ni nyalo gar sechego mondo mi oyude. Nogar nokoyude. Bas ka nosebedo kowach to wach na Willy pod ni machiegni. Mondo odhi Uyoma, mondo omany pesa piyo piyo siling 7,000. Nomanyo 7,000, nokoriwore gi jobich mag, ba, mag Asat kacha. Ma kanyo endo jakom ma, ma, ma Sat notimo matek momany mo ji omanyo moyudo 7,000. Nodhi oom jo Uyoma go iluongo gi ni jotandang'. Sama jotandang' kiny obiro kinyne, to ne gibiro ma osiemnegi kama ne onyumoreno. Ma ne gichako garo, ne gichako garo, ne gichako garo. En oyude bang' ndalo ariyo. Nokele, nopiele, wantie gi mochari wa kanyo kama ipiele ga jogewa Asat kanyo. Tho Willingston ne okelo lit, rem, kaachiel kod midhiero modhuro e ngima min-gi mane ogene mana kaka wuoyi achiel kende e kind nyiri. Ngimana osebedo marach. Gimomiyo ngimana rach chalo kama. Ing'e ni sama chandruok osegore kuomi, i lose control ka mtoka mo lose control e dier ndara. Kata giri moro ma nyiloso koro ok inyal loso. Parruok bende nyaka idong'go, midhiero bende nyaka idong'go. Sigand Rose kiyo machiegni ahinya kod sigand Martin Adoyo. Martin ne olalo nyakware ma ja klas 9 bang' nyang' make kendo lal kode. Nyathi ne masira ojuko e nam ka gidhi kulo. Ne en saa 8 odiechieng', ok notieno. Gino nomake ei pi. Koting'o dapi koro owuok oko, mane gino dhi kode. Gi chuny mojony, Martin pimonwa kaka nyang' ne ochamo nyakware. Gino nochame, but ni wayudo mana fisas mathin mar bamne ni kende. Koro mane mane watero e osiptal mane opim. John, ma en jalupo, pimonwa kaka ne omako amen kod nyang'. An naneno nyang' kod wang'a ma ok opimna. Ka warado gi nyang' kar saa 3 mar otieno ka, katiyo. Nomako tienda koni mochodo ler. Ne en tich matek, ok en tich mayot mondo mi iwuog e dho nyang'. Ne wayi karibu mokawo ma seche madhi 2 mawuok e dho nyang'. Ma ka kanyo to adonjo e yie makiewo yie mabiro ka. Negi luong jo wildlife makagi ne gibiro, kendo ka ne gibiro ne gikawa ma gitera nyaka Arasia. Budho e dho nyang' ok ne en tem moromo e ngima John. Chopo ne e osiptal e chuny dier otieno ne odogo miye midhiero mane ok opar. Ka ne wadonjo osiptal, naneno chandruok maduong'. Nikech osiptal wadonjo karibu madhi saa 7 mar otieno. To nyaka saa 9, nyaka saa 9 kapok daktari moro amora obiro ira kanyo. Naneno chandruok. Kochopo saa 9 kanyo, koro eka okawa otera operation. Operation koseteri to gimo koseyang'i to dhi oketi kanyo. Gima ber minyalo yudo onge. To sirikal to nitiere. Joka dwaro pesa kuomi in iwuon in ng'ama tuoni. Emidwa ni mondo ugol pesa mitimoni godo thieth duto. To sirikal malegi ohinyi to ling' aling'a. Onge kaka ngimana oselokore nikech pod atiyo kod tuo nogono. Donge atiyo atiya an atiyo nam kama nyaka nene. Kata kane pok achango nikech kaka itim bende onge. E masichegi duto, sirikal pok okawo okang' mar kedo chutho kod midhiero mar lweny e kind lee kod dhano. Ka joma oseyudo kony, to ywak ni giyudo omenda matin. Anyalo kwayo mondo mi sirikal okonya. Nikech awinjo ga ni chulo ji kata ka chandruogno omaki to ichulo ji kata thin timiye gimoro. Nochul gimoro ma ok nyal konyi. Ichulo gimoro ma ok nyal konyi, tichule to be ji lare. Ka sirikal, ka ng'ato oyudo masira mar nam ma ng'ato owito ng'ate kata ng'ato ong'ol, kaka sani koro ang'olni, to onego sirikal chuli gimoro manyalo miyo ngima maisha ni dhi mbele. Nikech sama masira mar nam oseyudino, ng'e maler ni in nyaka gi nyithindo mipuonjo to moko gi mipidho. Koro ka ok ochuli e yo moro malong'o, to ngimani bo okethore. Be maisha ni dhi mbele? Jatend migawo manyien mar limbe kod lee mag bunge Rebecca Miano nyocha oyango e nyim komiti mochung' ne gwelo ni obiro neno ni otieko wach mar lweny e kind lee kod dhano. Geno en ni ma biro chopo kare. Cynthia Onyango, Ramogi TV.